Nikora mga juang moko kuom ohelni bende osechako lando ni ok gibiepo tarik 9 dwe no mar 8 bati ka bende chieng'no ma bende dhi tim yiero pacho ka. Giwacho ma ka johala matindo tindo bende koro wacho ni gin bende ok gibiepo nikech bende ohala osebedo maber e kinde mag kampen ka koro gin kod siso mar neno ni ohala margi obedo makare bang' ka yiero rumo mano tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Jafwambo marwa Edwin Okoth miyowa ler mathoth ewi wachno. Ok bi yaw chieng' tarik 9 dwe mar 8 ka weg ohelni kod jonyiepo biro kawo thuolo mar yiero jotelo manyien. Dukni madongo kaka Naivas kod Quickmart osegolo milome mar yango ni tarik 9 ok gibi yiepo kata matin mondo jotijegi bende oyud thuolo mar dhi goyo ombulu. Duka mar Naivas man kod bede 84 wacho ni kata mana jogo manyiepo e yor mbui biro rito nyaka tarik 10 ka giyud mwandu ma ginyiewo. Ne johala matindo tindo ohala osebet maber e ndalo motelo ne yiero kaluwore kod luoro mamoko kuom jonyiepo osebet godo mamiyo ging'wonyo lwetegi mondo gine kaka yiero ibiro tim mondi. Ne moko kuom jous lewni kata omenda ma josiasa thoro pogo ganda ndalo kampen kata jamna pok olwar e chiro kata matin. Sijaona kabisa, sijaona. Imekuwa kama kampeni ya tofauti sana na zile kampeni zingine, ambapo sijajua ni kwa nini, kwa sababu kila mtu ana uoga. Ukielezea kila mmoja, yani kila mmoja atakuelezea ile uoga ako nayo na ile hofu. Hawajui vile kutaenda baada ya matokeo. Hii ndio kampeni ile imekosa pesa kabisa. Kama wafanyabiashara hatujaona pesa. Tunakuja hapa unakaa haujaona wateja, yani kila mmoja, watu wengi wana hofu kabisa. Wangni campaign mawangni okchalgi campaign mokogo pesa onge. Kata jo siasa gi okaginen. Koro ngin be wafil to understand ang'o marach nikech pesa olal okchalgi campaign mokalogo. Mor magiseneno en mana ni kampen osebet kod kwe kata bed ni moko kuom jotelo osebet ka gwandore e lela. Kampen mawang'ni to an awuon gi kora to mora nikech en peaceful. Kampen mawang'ni onge koko. Dho jomadongo ge mayuare piny malo kuro to wan jopiny ka to koko onge. Ohala ber konchielo rach. Osebedo kober. Mak mana ni joma wakawo kuomgi mwandu to koro ringo. Nikech giluoro lweny. Gin bende giwacho ni gichano loro ohala chieng' tich ariyo no mondo gidhi go ombulu. Kata kamano, moko kuom giwacho ni gibiro mondo gilut ombulu to bang'e nyaka giyaw ohala matin nikech mano e kama gigeno yudo e chiemo mapile pile. Okang' ma gichopoe nikech yoregi mag yuto mamoko ok oseyudo sir makare. Aneno ni sirikal osebedo ka gik mowinjo be notimo nikech kaka agriculture ing'eni konyo sana meja bana. Agriculture ing'eni tindo nindo bwana ok dhi mbele bana. Kech seche moko nyalo yudo ni antie Nairobi ka uso gige na ariyo to nianga moro bende apuro dala kucho to sani yudo ka niang kucho timo marach sana bana. Koro yudo ka onge gima dhi maber bana. Koro mane gima timore. Koro sirikal owinjo ng'iyane yo ma onyalo at least agriculture bende dhi maber. Kwayogi kod geno gi maduong' en mana ni piny owacho biro keto arita makare ahinya to bang' yiero mondo kik ohelnigi ma ok osebet katimo maber nikech pek mar ngima kik yud lal mora mora. Mimi kile ninaomba kwa serikali ipatiane ulinzi wa kutosha. Tunataka ile tukae kwa nchi ile ina amani. Tunapenda amani sana. Baada ya uchaguzi tunahitaji, yani kila mmoja anahitaji mwingine kama majirani. Tunapaswa kukaa vizuri na serikali ndio itatuonyesha, itatuweka hiyo kukaa vile tunahisi kama tuko safe kwa nchi yetu. Hatutaki ile uoga, tunahofia kazi zetu tutanyang'anywa, tutaibiwa kwa baada ya uchaguzi. Tunataka tukae na ile amani ambayo ilikuwepo kabla hata ya uchaguzi. Wan gima dwaro mna peace gi security mano kende. Komiwa ka go ala gine wago kura maber to sawa. Bora ng'amoyombo mitelo mondo wadhi mbele gi biashara. Ok wadwa ni loro ala ndalo mang'eny nikech wabodhi asara. Bang' bedo kod kampen man kod kwe, geno koro dong' kaka idhi tim yiero mahigani mondo ohelni matindo tindo machiwo thuolo mag tich ne oganda mathoth kik chung' kendo med lal ne oganda.
Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.